bedo kodi odiechieng' ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Ting'eni seche ma intiere kod ngima maber, iyudo ka itegno, inyalo tiyo tijeni, inyalo rito family ni, emomiyo waketo ga maino e weche mag bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wenda, kendo daktari wasechopo e studio, abomiyo gi thuolo, gibohulore nwa ni gin jomage, gia kanye, weche magi magilonye, kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari? Wagoero kamano, aniluonga ni Dr. Priska Mungla, chiedho nyithindo gi jomadongo man gi tuo mar sukari. Tuo mar diabetes kaka thothne Uganda ong'eto en tuo mar sukari. Machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Arwaki e chenro mar penj laktar, ibo nyisowa nyingi, in wuod kanye, ilonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Kamano Ruth kod Ramogi TV, aniluonga ni Eric Omondi, awuod Game Sirembe, to en boma katiyo kod Kenya Diabetes Management Information Center, kata mong'ere kaka DMI, an programs officer, mochung'ne program mar matayo tuo mar type 1 diabetes ma inyo mako nyithindo matindo kod rowere e Kenya mangima. Inyalo nyiso mana matin nono ni DMI timo ang'o, kata chenro mage ma untiere godo kapok wadonje twak mar tuo mar sukari odiechieng' ma kawuono. DMI en not for profit organization, en kata NGO ma ochung'ne fwambo kuom ng'eyo mar tuo mar sukari e Kenya mangima. Tuo mar sukari en achiel kuom tuoche miluongo ni non-communicable diseases ama chronic conditions ma pod lony margi pod ok otiegre ahinya e Kenya. Koro DMI Center ema osebedo ka lead kotelo kata katayo kuom keyo weche malure kod tuo mar sukari e Kenya mangima, kendo wakonyo nyithindo kod rowere kanawacho man kod tuo mar sukari ma kadegi manage. Iwachona kata wang'eyo wasebedo kalande juma mangima, nitiere chenro makende mabotimore chieng' ngeso makinyi ni ma isiro kod DMI kaka Royal Media Services, ba wan bende wantiere e tudruok. Okipimnwa ni chieng' ngeso ang'o matimore kotenore kod kelo ng'eyo kaachiel kod keyo ng'eyo kotenore kod tuo mar sukari? Chieng' ngeso wabago nyasi mar wuoth ma Nairobi ka, kata kamano warako ji tung Kenya mangima, kata manoko manyalo chopo e boma ma Nairobi chieng'no. Obobedo e pap mar Carnival Grounds Gardens man Lang'ata Road but Wilson Airport kata Uru Gardens. To wuodhni en mar temo puonjo oganda ma Kenya mangima kuom tuo mar sukari, moloyo kuom tuo mar sukari mamako rowere ama kata nyithindo. To kendo wada mondo wachok omenda mabokonyo programs maboran kuom higa achiel mabiro. Ma en nyasi maduong' mokalo irwako oganda duto te, ji manyalo chopo Carnival ochopi chieng' ngeso mondo mi wuotho bedie mar choko omenda mondo mi okony nyithindo mantiere kod tuo mar sukari. Daktari aduogo iri. Tuo mar sukari, diabetes type 1, to kapok wadonje type 1, tuo mar sukari kwanyalo kete e yo machuok kata kwanyalo kete jumla kapok wadhi type 1, en tuo mathoro chando ji mokalo. Mulnwago matin koka wamedo donje e twak. Koro tuo mar sukari en tuo mang'eny e Uganda mang'eny, ten tuo ma kipimo rembi to iyudo ni sukari e dendi ng'eny. To mang'eny en wacho ni kipime kokichiemo to kalo 7, kipime kisechiemo to okalo 11 kadhi malo. En mana ni aina mar sukari ng'eny. Nitie moko mwacho ni type 1, nitie mwacho ni type 2, kod nitie mwacho mar mine mapek. But nikech kawuono gi nyasi ma wan go Saturday, wang'iyo mna type 1, ma mainly wanene nyithindo matindo. Inyaga yude didek. Wayude nyithindo mapod tindo higni 5, 7 kanyo. Kendo wayude kakoro gin teenagers around 10, 16. Aito be seche moko nitie jomadongo mwayudo ma wan gi type 1 diabetes no. Man higni 35 kadhi 40. To gima kele en ni dendgi ok gol insulin moromo. To insulin ema dwarre mondo olos sukari ka wawonre ni chiemo. Kichiemo to sukari ni dhi malo, aito insulin ni
pancreas ni kosegole to duoko ni sukari piny. To joman gi type 1 gionge insulin kata matin. Koro dendgi koro sukari ng'eny tema be bo kelo ranyisi mwabo neno mbele makelo tuo. Ang'o matimore del momiyo insulin ni onge, momiyo del bedo gi sukari mang'eny, mondo mi oganda wa owinje malong'o ni kapono ni onyuoli to dendi timore kama dhi miyo insulin ok nyal keto sukari no e dendi kaka dwarre, koro ng'eny ang'enya e remo ka koso ng'eny kar kanye? Koro en ga gik ma oriwre gik mang'eny. Nitie moko mwawacho ni gin genetic en kaka onyuoli, kaka dendi olosre kiin. Koro nitie jok moko ma e odgi yudo ni gin gi tuo ma sukari mang'eny type 1 no. Koro anya bet ni in go mama u nen go dau moro ni go kata auntie ni moro be nitie go. Koro yudo ni family history no nitie maduong'. Aito moro ma be iparo ni nyaga bed ni kelo tuo ni en tuoche moko mwayudo koa tindo iluongo gin viruses. Koro sama dendi dhi fight virus ni to ogolo miluongo ni antibodies gin jolweny mar del. Koro dhi go tuo moro ni to gineno ni pancreas ni be chal ka tuo ni. Koro gigo tuo to bang'e gichako go pancreas, ma pancreas to konego bed ni tuo mo. Koro ka gisegoye kamano tema ema koro insulin production migolo gi del chako dhi piny. Koro ingen tuo ni ok en ni bo chiew kawuono to in go en ga ena gima biro mos ochaka mos nikech pancreas ni bo temo ni odire matin ogol insulin, koro konyi sukari dhi piny nyaka sama koro tame e ka koro waneno ka tuo biro. Koro e thoth nyithindo tek ng'eyo ni ng'ama bo yudo ng'ama ok bi yudo, e gini neno ga koyudi to buogi. Ma kori be ikia kata nang'o ma timre, ipo apwa ni tuo ni obiro, kitemo ng'iyo to kine kata ng'ate oduma mosebet gi tuo. Ka en gima buogo oganda, thothne nyithindo mantiere kidieny mane, kata ni wacho kata ni samoro oringe anyuola, samoro bende opore apoya kotendre kod tuoche mopogore manyalo bedo ni goyo del. To thothne fwenyore e higni adi kuom nyithindo, daktari? Kori ibo yude nyithindo age groups mopogore. Nitie matindo, be nitie moro mwaseyudo matindo kata dweche auchiel. Nitie gi tuo mar sukari? But ng'eny gi wayudo ka gin higni 5 nyaka 7, 8 kanyo. Aito kendo ka gin around 13, 15. Aito kendo ka koro ji osebedo madongo 35, 45 years kanyo. Lakini onya biro kanya e higni mora. Moro ng'ato ok ong'eyo ni samoro anyuola ne moro nitiere kod tuo mar sukari, nikech ni wacho ni samoro ng'ato ok ne dan gi moro kata kwar gi moro ma nitiere gi tuo mar sukari, to pok oyudore ka nitiere kod tuo mar sukari type 1 ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono. E seche ma ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bedie ni tuo mar sukari ochako ka, nikech ni wacho ni bedo ken gimoro mabira dichiel, owuotho mos. Ranyisi mage ma kichako neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni type 1 diabetes osechako donjo ka. Koro Ruth nyaki bed ng'ama ong'e nyathini be maber. Mando koro kichako neno ranyisi moko ichako chich. Kineno ka nyathini modho pi mang'eny, nitie seche moko ma be ka liet ng'eny, ng'en riyo bo ng'eny, koro ok adwa ni ji ochak luor ni nyathi kokwayo pi to ni tuo sukari nitie kanyo. Koro king'e ni nyathini en moro mohero madho kata glas 3, to koro ineno kokasi, imiyi 3 go to medre, moko be kwayi chiew kata gotieno, kwayi pin gi modh gotieno sama onego bed ni ginindo. Koro ibo neno ni pi momodho omedre, to pi kimodho mang'eny be ibo dhi oko mang'eny. Koro ibo neno ni gichiew, gidhi susu di ng'eny, kata queen kode odiochieng' tineno kodhi e cho mang'eny, mano koro dhi oko matin. Or nitie kata moko ma kano osechopo osewe dhi oko e kitanda, to koro yudo ni okase ma seche moko koro konindo to kochiew to yudo kopoka oketho weche matin. Aito be ibo neno ka kilo lal. Koro nyathi ma maybe nyocha dende opugno matin, inena kobedo matin, omedo matin, kech be koro ng'eny, koro chiemo, osika okwayi chiemo sate. Moko be mobo neno ni seche moko nyathi ola,
ma ibowe kata nen nyathi manyap, nyathi mok dwa dhi tugo gi owetegi, ool, to kinyal fwenyo gimomiyo ool sate. Moko be seche moko ibo yudo ni ka kokiyude kanyo tuo yude ka koro kata complications osechopo makoro ng'ok, or seche moko kata koro waluongo ni consciousness chako dok piny. Moko be kata kidonda gimoro gware matin tineno ko en gimok chang piyo. Lakini en gimonego bed ni e tok wiyi ipare. Mondo kineno ranyisi moko gi, nikech nitie tuoche ma moko ma be nya kelo ranyisi kamagi, but ng'ato pare piyo mondo pime chon. Mama en thothne magin ranyisi mabiro tok thuolo marom nade ka tuoni osedonjo e del, nikech iwacho ni nyathi dende chako dok piny. Mama samoro nyalo fwenyo mapiyo piyo, kaka omodho pi idhi fwenyo mapiyo piyo. Ranyisi gi biro ga thothne ka tuoni osetegno marom nade e del koso ka koko chako. Berne ni ma nyithindo by the time makori neno ranyisi gi te ka tuoni chakre. Mane kako pogre gi mar jomadongo mwacho type 2 diabetes. Gin by the time mibo yudo ni tuo osedonjo to sukari osebet ka chamo gi ndalo mang'eny. But nyithindo sami yude cha tiyudo no kobudho ahinya ka tuo poko chako donjo e dende. Ma en gima nyalo fwenyo mapiyo piyo, tende en gima nyalo konye mapiyo piyo. Abudugo iri kiyiena. Okiwacho ni weche mag DMI gi ntiere kaka gikonyo nyithindo, ni wacho ni en mar choko pesa mitimo nade, ere kaka pesa gi ichoko gi, nikech wadhi wuotho, ere kaka idhi chok pesa mondo mi okony nyithindo mantiere kod tuo mar sukari type 1. Koro pesa ni wachoke e yore ariyo adek. Mokwongo ahinya wachoke corporate level. Kin kambi maduong' yadwa to sponsor to different categories mag corporate. Then ntiere bende inyalo biro kaka individual, inyiew t-shirt siling 1,000 timi t-shirt ma inyalo biro chieng' wuoth, chieng' ngeso, ama inyalo nyiewo to kata samoro okiyudri to kamintie koro kata okibiro onge rach, so tekni ikaw t-shirt. Yo mar adek inyalo amua kamoro amora mintie tiyora pesa kamano makata okumi t-shirt kata okibiro wuoth. Mago yo adek minyalo choko do pesa. Nyalo bedo siling 50, siling 100, siling milion achiel inyalo oro to obiro chopo. Abo miyo gi namba kana pay bill kaka chenro dhi mbele. So pesa kane koro kwa choko gi kamacha gikonyowa kuran programs mekwa non-stop. Endi kwa chung e kind iga ni nyaka iga mabiro kwa timo wuoth moro. Programs mwatimo wamiyo nyithindo kande yath. Nyathi man kod diabetes winjo kata wach maber ni onge kod insulin e dende. Koro en imiye insulin molose lab imiye mochuore godo, imiye gi sindan, nikech en yath michuoyo to nyaka bed kod mashin mapimo. Nikech insulin samoro teko ne ng'eny nyalo duoko sukari piny bochop zero. Kochopo zero kendo en dangerous. Obede e kiwango mar 3.5 katin ahinya nyaka 7.8 kuom ng'ama kawaida. Lakini hapa ni mamake kanyo mondo mikangwa duogo to daktari biro pimonwa kaka inyalo pim sukari, kae to bende waboduogo iri mondo minyiswa kaka inyalo chok pesa kachiel kod namba ma inyalo orie pesa mondo wayud kaka nyithindo mantiere kod type 1 diabetes nyalo yudo konyruok. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Tuo mar sukari chando nyithindo mang'eny mokalo. Tuo mar sukari nyalo timo nyathi nade ponono ni ok othiedhe, ponono ni ok orite. Kik idhi mabor, kik isudi wakauyoyo ka waduogo to wadhi nyime. E piny matembe mako jot. En pogruok marano. Ang'o misekilaro gi nyathi? Nyimine ariyo yudore ywaruok mar ot. Nyako matin odesi gi wuon mare. Nyako maduong' koro chalo magima ojwang'e kendo wich wil kode. Baba kata kwa pesa moro amora to komiya. Min gi kata kamano temo matek mondo oket nyige machalre. Ka koro wawe nyathi obede ot, ene moduong' to matin ni dwaro ni ema mondo ikony. Ok nen na maber. Gik mane opondo koro yangore ler. Gik mase winjo oko kae tete Isewinjo ang'o? Jumapil ni ikri mar fwenyo gik mopondo e sinema mar hera kod andhoga. Winam Cinema keloni Nyara. Jumapil saa 2:15 otieno. VK Ibambe na View Travel.
Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Kai to bende kirange maber ochalo mana ngama no chun mondo beauty marus ni ok berna ipar singo no donge ibo timo kamano wadi chal ka gima mama ni kawuono dwa ketho na gimora mora ae madam Kuluwan enango marach kodi Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mana tamala par madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma olungo nyingi. Dikri ka idio star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Nipimonwa kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyathine nyalo bedo ni osebedo kata ogamo tuo mar sukari. Mabende nipimonwa ni biro kotenore kod gik mopogore opogore. Nyalo bedo no ringe anyuola, nyalo bedo ni samoro kotenore kod tuoche mane obedo kama ko nyathi ka pod otin koro rateke mag del ka kaka medo gore kod tuoche gi bende nyalo kelo chandruok ni fuoni mag del maloso insulin ma bende nyalo miyo koro okodonje del e yo makare. Seche ma osefweny ni nyathi kata one ranyisi gi obiro iri kaka daktari thothni utimo pim nango nikech wacho gani pim mar sukari inyalo time kamora mora e clinic e od yath inyalo time kamora mora. Koro tie kaka wapime ten machine moro matin iluonge ni glucometer obiro ga e bag matin machal kama koren bag minya wuotho go kamora mora kati ni nyaso e kibeti joma yawo nyaka taso e koti tipimri kata kiwuotho koren machine matin machal kama aito en gi gik miluongo ni testing strips kore maki yawo ye tiyudo ni en gimoro machal matin kama kore ma ibokete ka to koro rito mondo ipim remo in the other way mano koro wapimo tuo mar sukari inyalo time e od yath inyalo time e clinic inyalo time kamora mora wacho ni bende inyalo time ino wuon kaka janyuol itimo ne timo nyathi aito biro ga gi kalam moro matin machal kama e makorikete sindan ma michuorigo aito kidio kalam ni to bochuo remo bo wuok tiketo kamano to bo somonika koro kose somonika tibo bonyisi ni sukari ni romnade koro kineno kapo kichiemo to kalo 7 to mano nyiso ni sukari ni malo kise chiemo to wawonre no okalo kata seche 2 ke kipimo to ngeny mohingo 11 ben gi tuo mar sukari or kata koka wang'iyo ni chiemo sadi to wapime to in gi ranyisi ma wawacho mbele ka to kalo 11 to ben gi tuo mar sukari koro en machine matin en machine mabe joma wariurego ka jo DMI konyo ga seche moko nyithindo ma wan go ma pesa onge ikonyo giga gi machine but kata kidwa nyiewo mi test go gimiluongo ni strips to king'ie pharmacies man oko kuonde miuse yath
tiyudo nodhi 1,200 ma konyi box man gi 50 strips. Seche ma box be otimo strips 50, onego bed ni ng'ato pimo sukari bang' thuolo marom nade ka thuolo marom nade, nikech isepimo iyudo ni entiere malo kata entiere e range madwarore, to 50 mitimo nade bang' thuolo marom nade ka ber kipimo tuo mar Kodi sukari? ng'eny lure, but joman gi tuo mar sukari kaka joma wacho ni type 1 gi ma tiyo gi yath ma insulin, gino nego gipimre mara ding'eny e odiochieng'. Ka ber to dhiga kata di 6. Mama ni pimo gokinyi kapok imadho chai, irito dakika seche 2 bang' chai, tipimo kendo kapok ichamo chiembi ma odiochieng' lunch, kendo bang' seche 2 kapok ichamo chiembi magotieno kod bang' seche 2. Gineno ga seche mang'eny, but konyi nikech kore kibong'e ni yath michuoyo cha oromo, chiemo michamo cha oromo, nikech be ok idwa ni sukari obed ni dhi piny tikia. Or seche moko michuoyo cha ok oromo, sukari odong' kan malo, to kendo ka sukari odong' kan malo kuom ndalo mang'eny, to be bo chako kelo chandruok e del nyathi. Wabro ng'iyane kanyo ka sukari obedo malo kuom ndalo mang'eny, chandruoge modhi kelo, kata kodhi piny ahinya, chandruoge modhi kelo. Daktari nikelonwa chart ka ma ok ang'eyo ni ma anidwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o. Koro ma ing'en konyowa mondo wang'e ni kisepimo sukari, ranyis mane ma konyi. Koro ing'e nitie joma sukari gi en normal. Koro ka sukari ni en within range mwadwaro, en ga between 4 gi 7. Ko en between 7 gi 1 gi around 10, to sukari poko chako biro, but in a stage moro ma dangerous, mwawacho ne en pre-diabetes. Ma inyalo bedo gi tuo mar sukari sasa. Ma koro ina ka wawuondre kaka lights mege traffic. Koro in ne orange, ka en orange, ka en green, ka orange, ka danger. Koro ma en kipimo sama oko jali ni chiemo kata pok ichiemo, moro ni en kapok ichiemo, ken below 5 gi 0.5 to mano ber. To kise chiemo to seche 2 sekalo, idwa no bed piny ma 7.8. But koro kobiro ni ise chiemo to en more than 11, or kapok ichiemo en more than 7, 7, or ka seche 2 sekalo kapok kise chiemo tipimo to en more than 11, to mani in gi tuo mar sukari. Maber ka ipimi apima e odiechieng' seche mopogore opogore ka kibro puonji, kato bende ibro nyisi ni kineno duoko ni to onyiso kama in green, in orange, kata in red. Red and danger. Red and danger. Aneno kitiyo gik mang'eny mokalo, iwacho kacha ni mokwongo wapimore kata ipimo nyathi, mabedi tang'onwa kaka ipimo. To kosepimo yuni ng'ato nitiere kuo tuo mar sukari, thieth thoro ga chako bang' thuolo marom nade? Ichaka sano. En gimi chako sano, nikech wasepuonjre ni ma en nyathi ma dende onge insulin. Koro nyaka mede insulin. To insulin kimede, nitie yore 2 mwanya mede go. To en naina michuoyo. Kore maka wang'iyo ma wating'o gi, nitie ma wanya chuoyo ma otiyo gi yath, to yath biro yedhe mopogre. Koro daktari machiedhi kod lure be gi kaka pesa min go kod nyalo ma nyathi bo wacho ni nyathi bo chuore didi. Koro nitie ma seche moko nikech ka nyathi ok nyal chuore insulin ding'eny, to wachuoye diriyo, mano chuore gokinyi, ochuore gi godhiambo. To mano en insulin moro miluongo ni premix. Premix en no kike. Okik mabo tiyo immediately sano, kod moro makonyi matiyo almost 18 to 24 hours. Kore gini chuoye diriyo odiechieng'. Koro inya chuoye diriyo. Nitie moko ma koro inya chuoyo di 4 e odiechieng' achiel. Koro ichuoyo kapok ichamo breakfast, ichuoyo kendo kapok ichamo lunch, kapok ichamo supper, aito moro kendo ichuoyo godhiambo. To king'iye koro nitie manyaga biro kama, ma en mwaluongo ni vial, aito nitie sindan mi ichuorigo. Koro nitie aito nitie jok moko nitie moro mwatiyo go miluongo ni pen. Pen ni be nigi insulin, mana ni insulin ne tin, koro rumo be piyo.
rumo piyo. But gite inya yudo michuori diriyo, inya yudo michuori ichuori dingwen. Koro gima mokwongo mopuonjo ga nyithindo kaka tapok itimo gimoro amora nyithindo gi jonyuol en mondo ing'e yath, ing'e ni mane en mane, ing'e ni sindane go biro sizes mopogre, nitie ma deep madonjo iye to ichuoye bor wawinjre mondi wadwa ni chuoye bor okichuoye e muscle koro okichuoye ringo ichuoye bor e gini no ka seche moko ng'ato ndhuno matin mondo obed mokuot matin e kichuo. Koro wadwan kwa chuoye twachuoye bor to sindan lure nikech del opogre, jok moko ngi bor mang'eny, jok moko ngi bor matin, but nikech nyithindo wabetindo wadwan gi kaw ga matin miluongo ni size manidle no en 4 mm. Mano nyiso no tin, koro bo chiwo yath to be lit ok ng'eny. Koro aito be wabo puonjogi kaka gichuoyo yath. Koro ma wawuondre ni ma en bund i ng'ato, koro kaketo kato ma bund iya. Gima konyo nyathi gima en kata janyuol en mondo kik obed no chuo achuoya insulin kamoro achiel. Nikech kichuo kamoro achiel to chopo kuma koro yath omoka iye kanyo to yath koro ok donj e dende. Koro ma puonjo ji ni nyaki ipogo ich ding'wen to nyaki luorri. Koro isiki wila iwilo kuonde michuoyo. To seche moko wachuo ich, seche moko wapuonjo gi gichuoyo beba mondo ywe. Inya imagine kichuori ding'wen. E odiechienge manado piny ni mago sindene mang'eny. But kuonde ka lwedo ok wadwa nikech mani bo chuoyo to bo donje ringo. Koro nitie ga nurses mabeyo ma puonjo nyithindo, puonjo jonyuol gi to giwilre. Aito koro ka giseng'eyo te ma koro wabo yiero ka either ibo tiyo gi gima sindan or ibo tiyo gi mar kalam. To mar kalam ber neno biro kama enena kalam majaber to maber nikech iwuotho kode kamoro amora. Koro kotwe ni nyaki iring ot iket yath e fridge, iting sindan nikech sindandege tindo to gin makata ki iwuotho go e bag to roma nikech sindandegi rom kama. To yedhgi be wawacho ga ni sindan ok en giminuoyo nikech ng'eny seche moko be bechgi ni malo matin. But kochuno ni nyaki nuo diriyo kende. Kinuoyo molo kanyo to koro sindan obedo mok bith. Koro hinyi to be obet madik. Koro yath ok donj maber. Aito koro yudo ni be sukari ok bed maber. Koro kisechuori bisetiyo gi sindan ema koro itiyo gi chupa kaina ma wan goni ma ok bi mi but moko ti seche moko inya nyiewo kata inyalo improvise koro iso sindande go ka kosepong' tiloro maber but kionge ma tineno kaka kube majin gago mege juice motegno kube mege mo kikikaw kaka mapi nikech mago sindan kosechako bedo mang'eny nyachako wuok oko to nyachuoyo ng'ato. Aito kosepong' seche moko wacho gan kaber to ting'e itere e suptal midhiga e clinic nikech gin ging'iye wito ging'eyo kaka giwitogi to giwitogi maber. Ok wahero ga ni ji owit e cho kata e latrine nikech seche moko latrine kosepong' biseche moko ogoye to needles go sindande mashap go nyaga chuo ng'ato bang'e. Apa ni wamaka kanyo to gimomako dhoga ni en sindene michuo ding'wen kata diriyo odiechieng'. Nipimonwa kacha ni nengo gi bende ok yot, sindan bende ok onego nuo, ma kaber to sindan onego bed ni itiyo godo dichiel, karach to diriyo. Nikech koti kode mang'eny to dhi bedo madik. Apa ni wakaw yueyo ka waduogo taboduogo iri mondo minyiswa ni kaka ikonyo jomoko ma samoro ok nyal yudo gigi to gitiere kod tuo mar sukari to gin nyithindo. Kikisudi, kikidhi mabor. Wayudo weche manyien e yo machuok. Seche wayudo weche manyien e yo machuok, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page Penj laktar, kata inyalo yudwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Kaito kwaduogo e kidieny mogik, thuolo dhi bedo mari mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo e chenro wa ma kawuono. Asante kwa kunipigia simu. Je,
Wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Madam Kuluwan, nangu marach kodi. Homio yuwang mateka man. Owadwa anabiro. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lunga ni kolo con instrumental kaberni be inyalo lunga ni boy handsome within and without boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenja the entertainer kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka Ramogi night ticha beach ka ticha beach sangwe notieno. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Ndanyorosha hawa watu. Obila onego maok tin ne jonjore 20 mag Al-Shabaab e rakruok mar bonde kaunti ma Mandera ka obila beach bende onegi. It is our treatment which made them to survive, but those who drank a lot and they came late, actually when the drug has taken effect so much, we could not save them. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' madho kong'o manigi kwiri e gwenge mag Kuria, Migori ochopo ji 9 ka ji mamoko pod kedo ne ngimagi. Dizia na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama 3 ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Obila omako manager dek mag kambi Brown Cheese Malili Muru bang' yangore ni ne gichuno mine ni olonyre duk e yor anjao. Machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu en kidienyi ni kaka watimega in thuolo mar go simu e namba minene TV mari mar oro SMS namba mar SMS en 23600 Facebook page en penj laktar ipenj penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar sukari kata type 1 diabetes ma bende en mako nyithindo. Ne wantiere e kidieny ma ichuo sindane gin sindene 4 kata 2 ni wacho ni samoro gidhi kata 6 odiechieng kodiechieng. Okipim na daktari ni kapo nono ni osechuo nyathi sindane gi nitiere kama dende koro bro chako loso insulin ni kende koso en gima nyathi ni bro bedo godo ngima ne duto te. Ena gima ne duto. Onge kama ni koro de lad just. To kata kidhi oko kidhi America ena ngima ne duto lakini nitie kuonde moko ma koro nitie technology be manyien yore manyasani kata Kenya ka gintie makoro konyo nyathi ni okochuore ding'eny koro en device moro matin rom kaka simu iluonge ni insulin pump koro kichuoe
to ochiwo ni yath mos madhi ndalo adek tiwilo mashin no kendo. Koro iyudo no kichwori sate but mashin ni koro konyi. To mashin ni beber kisekete ni omi yath mos koro ing'e ni inya wuotha inya timo yoregi mapile maonge wasiwasi. To ben ga gimoro miluongo ni CGM, continuous glucose monitoring, magbe pimo sukari ni sechete. Koro gi control ni ging'e ni sukari ni dhi malo, gimedi insulin, ging'e ni sukari ni dok piny, ochako opunguza madonjo. Opunguza seche moko be o vibrate nikech en obedo connected gi simbi. Koro nyisi ni sukari dhi piny, cham gimoro. Gin yore mantie beche mang'eny. Kaki wacho no ni gin yore mantie beche mang'eny. Okadwa na penj beche to bet ko berbere en mana koro kaka beche ni malo mokalo. Akawie simu kiyiena. Hello Peter, penj laktar. Yes, oyimore Peter, machiegni? Yes, maiwuogi Tito Luga. Machiegni? Apenjo ni to iwacho ga ni chako chon noloyo dhi ajuoga. Be nitie kaka yiend nyaluo nyalo konyo ranyisi mosewacho go? Nitie yiend nyaluo kata na yedhe mag nyaluo be nitie kaka nyalo konyo moloyo ni ting'o nyathi itero hospital to dhi omiye mana yedhe mag daktari kaka giwacho ni? Onge yiend kienyeji minya tiyogo manya geng'o tuo ma sukari or kata manya konyi chiedho tuo ma sukari. Ena insulin ni kende. Nyaka ng'irieri kod thieth motimne nonro tir. Nyaka ichime achima. Adwa dogo iri, yudo ni samoro nyathi onyuol e family ma ok ginyal nyiewo yedhe gini, wacho ni yath achiel kama nyalo bedo siling 1,200, pok wanyiewo sindan. To ma en yath ma samoro dwa chwere godo diriyo kata didek kata diuchiel e odiechieng'. E dwe pesa ma idwa tigo kuom nyathini mondo mi insulin odonje e dende nikech nitiere kod type 1 diabetes ni malo mokalo. Ne nyithindo monyuol e families ma samoro ok nyal afford gigi itimo nang'o? To kapok idwoka yena mondo mi akawe simbo Orlando, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Ruth, nyaji monyuongo. Machiegni. Penjo laktar ne ya. Wawinji? Ka ng'ato ni kod tuo mar sukari. Duok duond TV ni piny mondo mi wakony sa kiyie. Be nitiere temo duoke. Be nitie ndalo manyalo weyo makoro kachuo sindan? Apani niseduoke tang' niduoka kendo ni bende nitiere ndalo makoro obro weyo moko chuo sindan kaponono ni en nyathi kata kaponono ni en ng'at mang'ongo. Nyithindo adwanwa par ni gipogre, del opogre. Koro nitie moko ma seche moko ka kise control tuone maber. Moko nitie ma seche moko pancreas chako ga golo ni insulin moro matin. Koro iyudo nok giwe yath, lakini kiwango mipimo wawacho ni dose dok piny matin. Koro iyudo ni iboyudo nitie seche ma koro dose ne tin ok ochuo mang'eny but pod ochuoe kaka chon. Nikech dende koro ose recover matin but yath to pod obo tiyogo ngimane duto. Ok en kaka type 2 minya weyo. Type 2 inyalo weyo. Inyaga wilo seche moko otigi mimuonyo. Antiere kod simu machielo kinyalo yiena. Hello, penj laktar. Hello? Yes. Machiegni penj laktar? Yes. Machiegni Bella? Apenji niya. Duok duond TV ni piny kiyie. An kod lach man recently mok rom. Duond TV ne ni malo mokalo ok wanyal winje maber.
Na abudugo iri nitiere nyithindo minyuole families mopogore opogore. Tuo bende okia ni ng'ato jadhier kata ng'ato jamoko. Seche moseyud nyathi kod tuo mar sukari nyaka ang' oti kod insulin ma inyalo chwe di 6, di 4, di 2 e odiechieng' kodiechieng'. Ne nyithindo ma samoro ok nyal afford itimo nang'o nikech ni pimo kacha ni wantiere kod wuoth mabiro ibro wuoth chienge so kuom ranyisi. Nyisa uru kako support nyithindo mawuok e families gi kod kako timo mondo ngimagi obed maber kata odoko ni gintiere kod type 1 diabetes. Kuom program wan godo chenro wan godo watemo mondo wachop ne nyithindo ka Kenya mangima. Masani wan e county 37. Nyithindo go make sure ni giyudo insulin, sindan kod machine kod sip magipimo godo. Nikech kaka kino kwan man kanyo kende kata kigulo machine kende yath gi sindan kende pod peko ingo ji mang'eny. Koro gima nwayudo ka nyithindo moko timo either onyiewo dwe mocha ok onyiewo. Then obedo matuo moingre iduoke ward. Samoro kendo gima gitimo kaponi ginyiewo kwendi to gionge kod nyalo ochwoyo matin oduoko dose piny matin mondo chwale ama oskip to mano ido ka mano miyo ngimagi ok bed makare. Koro watemo program wantiere ni mondo wachop kamoro amora ma nyithindo kandi nitiere wachop kuma gintiere. Erokamano. Antiere kod Simbi Evelyn. Evelyn, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Ni samoro in gi nyathi matin. To nyathini bende oguonyo. Koro gibedo gi kidonda moko marotenge kamae. Koro mae be nyalo bedo sukari ama. Erokamano ahinya. Nitie jok moko mayudre gi boils. Gichalo buche, boils. Koro iyudo ni seche moko boils go ng'eny e dend ng'ato or gibiro to gilal, gibiro to gilal. Koro seche moko mano nyaga miyo iwe kata ne en tuo sukari. But bera kitero nyathi tipimo nikech kaka wasenyisi en kipimo mayot. Beche be kata kidhi e clinic kata dispensary matin idon moko use 50 kata e pharmacy tipimo ni apima nyathi ting'e ang'eya ken mano. Koken mano to koro onyatero nyathine nyathi daktari ma nyithindo tipime ong'e kantie gimoro kata moken tuo mar sukari. Daktari wang'eyo kendo wasepuonjore ni yedhe duto nitiere ga kod side effects. Ato kapok wachopo kanya kawie sim Hesbon. Okay. Hello Hesbon, penj laktar. Yes. Machiegni Hesbon. Hesbon. Yeah, mimi. Karibu sana Hesbon. Yeah. Sasa nilikuwa niko na sukari. Na sukari nimemaliza naye kitu kama mwaka moja. Na nikienda kwa clinic wao wananiambia yani mashini inatoa 6.4, 4.6 kama iko sana ni 4.8 kitu kama hiyo. Lakini mimi chakula yote ninakula niko kwa dawa lakini nakula kila chakula. Sasa sijui kama daktari ananiulizanga mbona ipande juu mbona ishuki chini. Sasa sijui itakuwa namna gani. Erokamano. Unyala konya kanyi. Erokamano. Daktari nitiere studio odiduo kisani. Niwinjo chandok ma Hesbon nitiere godo. Koro mokwonga onego waneni at least Hesbon yende getiyo. Koro kopimo sukari to sukari neni maber. Gimwanya puonje ni kiko chiema. Wacho ni chamo gimoro amora. Antie puonj mimiga joman gi tuo mar sukari otemo lu mano. Nikech kwang'e kaka tuo mar sukari nikech en ng'ama duong' ok en ng'ama en type 1. To ang'en bang' higni mang'eny sukari no bochako chande kendo bochako dhi malo kochiema koro ing'en boyudo ni yien mobochako tiyogo e odiechieng' mabiro bochako medre seche moko gibe giyudre ka gichopo ni onego giti gi insulin yath michuoyo. Koro sani ka sukari ne ber but oluwa kaka daktari be nyise ochiem maber otim exercise to odhi nyime gi yath. Kanye madwani mondo mimulna matin intiere kod nyathi mantiere kod tuo mar sukari type 1 diabetes
ochuore kata ichuoye insulin. Ang'o gini monego bed ni itimo mondo mi orite mondo mi ngimane obed maber, nikech imuro ka weche mag diet nitiere kaka onego bed ni ochiemo. Thothne onego bed ni itimo nang'o mondo mi ngimane kik bed kod complications? Mainly en ka gichuo yath maber, gichuo gi dose kaka opuonjgi, gichuoyo kaka ne wawinjre kaka iwacho. Chiemo be ibo puonjgi kaka onego chiem. In fact, ma nyithindo ma type 1 be seche moko tek nikech ipuonjogi ni gigo kwano moro matin. Ineno kaka kinyiewo kata mogo, king'iye toke kacha to dik ni carbohydrates rom kama. Koro nitie kaka ipuonjogi ga mondo gigo kwan, ging'e ni kachamo wawuondre kichamo kuon marom kama, kichamo rice kijiko achiel to sukari ni bodhi malo marom kama, koro nyaki med insulin matin. But ka gin nyithindo ma maybe kwano no tek, to seche moko enena ing'iyo kaka sano gore, ma wawacho ni gicham alode mang'eny, aito chiemo ka kuon, chapat, rice, rabuon, mainly gicham moko ma brown, nduma, aito matin malure no koro chiemo kaka ring'o, gweno, rech, oganda, dengu, aito mwawacho be ni fruits be gichamo matin, be ipuonjo gi fruits matero sukari malo, nikech gin fruits mwahero, rabolo, machungwa, maembe, mananas, popo, gitero ga sukari dhi malo ahinya. Koro ibo puonjgi be nyaka nipogo, nikech seche moko wabo nyisogi ni dhi cham mok ter sukari malo ahinya tidon bechgi. Gin gik moko ka strawberry, blueberries, thorn melon, dala mago. Wan gi blueberries, wan gi ochuoga gi jamna. But bago kore gin koro ibo puonjgi gi olembe monegi cham gi portions monegi cham. But gimwa luoro ga ahinya gi nyithindo machuore insulin en sama sukari odhi piny. To mano wayudo ga kamoko koro ochuore dose man malo, or ochuore achuoya dose moromo to kochiemo moromo. Koro chiemo matin, nikech seche moko be giluor ni kichiemo to sukari ni bodhi malo. Koro chamo matin to ochuore, koro sukari chako dhi piny. Iyudo ka nyathi luya ng'eny, nyathi seche moko tetni, moko be nyaga yudo ka koro kata o faint, en unconscious. To gimonego itim en ni piyo piyo imiye gima nigi sukari mang'eny. Mane seche mwayieni ni imigi soda, imigi juice, imigi sweet, kata skari, glucose, honey, ginang'. Kore nyithindo bags gi iyudo ga ka oketngi gigo. Tema be jo DMI be konyo ga nyithindo wagi ahinya, nikech be ibo yudo ni gin gi buk mimiga jonyuol imiga be nyithindo makonyogi akonya kaka ginyadak gi tuo mar diabetes. Konyi mondo ing'e ka seche ma sukari odhi piny inyatimo nang'o. Konyi kaka ing'e kaka iritri gi insulin, kaka ikan insulin, kaka iwuothgo. Koro nyithindwa mabe dhi kanyo konyre ga ahinya gi buge gi, to buge gi mamago duto te ibo migi chieng' ngeso. Gin buge mayot yudo. Kikelo kod DMI. Thuolo ema dang' tamwa, thuolo ema dang' maya wang'a. Wach mogik kama inyalo we godo oganda wa kotenore kod wuoth mar chieng' ngeso, tuo mar sukari kuom nyithindo matindo wadendo ni type 1 diabetes. Wach mogik en ni tuo ni entie, to medre, olandre, omako ji oganda te. Jomomeyo, jomanie gwenge kama amore nitiere. To kaponi nyathini kod tuo ni, onyalo dhi e county referral ama former district referral hospital, to gibo penjo ka program tende nitiere. Bende abo ne namba mar DMI ma ginyalo goyo. To wigni wadich. Kaponi ok omak simbi akwani kik chunyi tho. Tem next week. Erokamano. Inyalo goyo. Anyalo begi namba? Erokamano, inyalo chiwo namba? Namba mar DMI en 07222 abiriyo abich abich aboro ariyo kenda aboro. Erokamano. Daktari, wach mogik minyalo wewa godo kotendo kod tuo kwa makawuono, tuo mar sukari type 1 diabetes. Awacho ni kik waluor tuo ni entie, konyruok nitie mwanya yudo kata e pinywa ka. To an kwayo na en ni chieng' ngeso ji obi wawuoth mondo wakony nyithindwa machandre gi tuo mar diabetes. Ni waneno kaka en gima
gima pek pek to en expensive koro wabi wakonygi nikech ikia chieng' mibe inya bet ni dwa konyruok mar insulin gi sindene ma DMI miwa. Erokamano. Adwoko nu erokamano makende kubire studio uparo nwa kendo puonjo wako tene kod tuo mar sukari type 1 diabetes kachiel kod wuoth mabro timore chienge so tarik 8 kendo ageno ni oganda wa owinjo oteno maber. Kantiere kama inyalo konyo godo to konyo godo kapo ni inyalo nyiew t-shirt kapo nono ni inyalo chopo mondo mi in bende wuoth kod oganda chop mondo wuoth kod oganda. Mano ema kelo giko chenro agi lak sechegi ago erokamano makende ne jogo picha mawa ne producer wa Papecho Koth kachiel kod director wa Lindsay erokamano makende mata chenro ni en Andrutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu waro muru chieng' ngeso kanye kanivo erokamano ahinya orit masani.